pura to koka gima kisungu reality koka ker wacho ni yawa to kare danga tim nango koro samodo pango serikal koko fwanya ni nitiere weche mang'eny manyaka ong'e maka kosiro wacho cabinet ni ok en gima iluongo ni technocrat en joma no reward system omi ng'ato ni mak nama kidwa yiero Kenya ka cabinet nitiere weche moko ang'wen ma ker nyaka ng'e. Mokwongo en ethnic balance ni to jo Kenya te wariwo nang'o nikech wan kabila madhi 40 chiegni chopo 50. Koro nego bed ni kikelo ng'ato mondo ja Kenya moro mane Kenya ka mano goni kura kata nokogoni kura nigi mor nikech sami sachako tich koro kitine ng'ama noyieri jogo noyieri koro in president war piny mangima. Koro number 1 number chiel monego bed ni otim gimiluongo ni ethnic balance mondo ong'e ni Kenya okelo together. Number 2 monego tim wach mar mon joma mine no wacho ni atamalo 50% di bedo mine to kan wacho kod wuok kana wacho ni mano ok nyal timore nikech mano gimi chake bati. Koro yudo kamano be king'iyo cabinet ne ni bok nitiere teko ahinya manyiso ni manyo no onge. Kichako ing'iyo wach mar people with disability kako siro sa wacho embe no nego ng'iye ka bigin koro onge. Number 4 ma kibedo ker ting'iyo en osiepegi. Niche joma nowuotho kodi e siasa, joma nowuok kodi e siasa, sama ne siasa tek cha. Koro nene be kocha ko ng'iyo wacho ni yawa ng'ane nowuotho koda ng'ato kaka Kindiki Kithure ng'en nok nya dong oko. Kaluwore gi kaka nono siasa gi sama ni yiero jalup ker mandalo cha. Number 5